mar mondo mi lalruok obedi ten lalruok makelo tieng duto kanyakla National Conclave. Oscar. National Conclave Maraila adwaro chande to kendo kapo ni nyiwinje maber nyo wacho ni cross generational to mana goma nyisi ni chal ma wan kumilongo ni clash of generations ni chal ka goma ko winjire tek milongo ni breakdown of communication between jok madongo gi jok mathindo gi tangisi ni Suba Churchill nyalo mi history maber ka gikano nego bedi kendo kako nego bedi according to 1990 kod kako sebedo ka otimo gino for those number of years to yawagi ginto nyoro nyok gin jo sabasaba nyogi tiyo managi chiengno mondo gi express grievances magi sebedo go makata kid kapo kendo ngato ngiso gino Friday nintie gumoro motimre gech nene mane ng'en ng'anyo ma this year okotimre mokwongo 25th June 25th June ko nige chiko that week ne ko gi ng'anyo Tuesday ka ji ne kia e wach mar tho mar abato juang mano chen tarika 17 that means ni triga mora ma timre kendo kiny jogi dhi ng'anyo nikech mochoto ne gi chiko on 25th of June to gibo biro paro jogi manene jok manotho last year donge sabasaba bende en day mobedo ga marked mar gima chal kamano miparo go gik manotimre chon to 17th of June cha endo nenango nen tho mar abato juang to next week oknya guarantee no oge gimoro madhi timre kendo next week ka madhi miyo jawagi okwuog e street koro Maraila wacho onego wawinj jogi dwaro ang'o. I say, no child tiere kamoro miluongo ni gidhunguri. I talk to young boys. Bona mono tinga taxi ta penje to gini chalna dongisa ni gidhigolo president. Kendo en ga dieri ni within 2 weeks ng'anyo mokari adek to dhi wuok. O believe gino. Kono kuma Suba wacho ni gino ok nyal timre kamano. An benda ng'eni ok oyot kaka iwache no. But pach ng'at cha to en ni gino bro timre kamano kana timo ndalo moko research mara na investigate nikech na investigate ga networks mag gik matimre kaka koro organized crimes natimo match mar jomungiki and I was with them atimo nyaka mar jo Al-Shabaab to jo kano believe ni Maina Jenga en Yesu mana penjo gin nga die to sana bwana onge Yesu mwori toga ma Yesu by that time they believe so. To submit more investigation ko libu ko de titemo ngeyo magmanewi patna ngatni tinga ngani believe gino koro kata kaponi ni nene mupogore ngacho kini Yesu nana ngama ngani kan ngama ngeyo ngacho believe gicha ango momiyo ngato timo bilungo ni suicide bombing nikech okone kan ngima neno nigi haja kendo gima no timre do parliament ni ngata chiel no go bunde mokwongo ngamotelo to ngat mar ariyo odhi adhiya obe ogoye bunde kendo gimedo mana dhi to me mwacha koro en gima boda suicide ka police go nyawadu e mind ma wich ngama wiye tiyo bro ringo mondo koro yud opond kamoro to sama gigo gi bunde gimeda meda dhi den ngama tiyo kod gima molimo wide ochande ngacha to en ngama koro otiyo gimiluongo nationalism ethnic mondo mobilize go mare to kao nyithindo charo nyathi ma jahigni 20 nyathi ma jahigni 19 en nyathi to ngat ma ngongo nyalo tiyo kode ba ore barabara to police nyalo chile bunde chala ka kori kao nyathi tioro ni ine minyalo dhi gich en ok odhi to bokor nyaka nyathine to kao nyithindo ma wigi pod ni piny jok masche moko bende nyithindo gi problem ma osebedo go kakoro e area mar Kiambu kanyo. There's a serious alcoholic problem. Die shida mag tiyo gi madawa za kulevya kanyo. Masche moko bende inyalo penjiri king'iyo gik moko society gi frustration mantiere. Jogi be wigi beyo nikech ng'ata achiel kuom gi police osenego. Ng'at mar ariyo be police osenego. Police bende koro ng'ato dhi to pado police no. Odwa ka ni mondo inege aol. Ng'acha dwa ka no nege. Chal ngama dhia suicide bomb en ngama tuere kod belt mar suicide. Odhi muoch ni mondo timango otho gi jomoko mang'eny.
koro ng'ato bilano ok inyal tiyo kendo koro kod overt force, ok inyal tiyo kode gi force nikech chal ma koro wadhi nego gi te. Koro waloko paro gi tactic mwatiyogo gi gini ni kara gini ang'o ma problem mantiere to biro mane ang'o e communication. Ntiere world over ma Bush gi lokelo ni according to government ma America governments ma world say we don't negotiate with terrorists. Mano was a policy all over the world. Ne fight watch mar 9/11. We don't negotiate with terrorists. But one job mokore ne wafanya nyak inyalo infiltrate terrorists go. Mondo yud kakelo ko pat ge ye kacha. Mondo gibed gi paro moro. Temo miyo Raila Odinga wacho ni we need a generational conclave. Conclave ok en conference. Conclave en ga ni seche miyiero pope. Jomino ka joka bete secret meeting mondo machuog chan mane miluongo ni conclave. En meeting moro ma ji bete a put. High level conclave ok en conference. Conference en gima ji te betie. To mawang dwaro no okel tieng duto kanyakla. Yes, en conclave en ni koro gini nyalo wango wa. To kawuondi odhi wango nyaka jok ma pidhe. Ok odhi wango mana jok ma jogeruto kende gi jok mana sirikal go. Odhi wango onyalo wango jok mana sirikal nyaka jok ma miye chiemo ma miyo gine ne fire. Kendo kawuondi ne nyithindo gi kaka koro kata ma central province, ma central Kenya and those areas ok en issue ma Gachagua. Kendo bok gihero Gachagua. Kiwuoyo kodgi. Problem mantiere ni bende the gap mar ng'ama nigo gi ng'ama onge go e iye kanyo bodwa bedo maduong' ahinya. Kidhi kuonde ka ang'eni ng'en kama aya lego ntiere families makoso chiemo moko nyalo afford 3 meals but gin gi low. Kendo low mar anyuola e system mar jaluo ok yot mondo use. Inya gombo kech nyalo kai ni mondo los giri moro mondo dhi us low mathuru. To jodongo nyaka no bed piny bang'isi ni tim gimoro molo uso low. Although sando koro kiano ka simoko ji uso low, kose uso low to nyewa apiko ni bede lifespan mare en 1 year. But system mar Central Kenya gi Zimbabwe gi kambi luongo South Africa en ni sene ma colonialist no biro to kawo ji oketo kamoro achiel. Sama ng'acha no wuok to duoko lowo ni joka. To jok mano duoko lowo e lwetgi ma en Kenyatta one gi joko inangis gi jogi tete no ko kawo lowo duoko ni jothuri gi go. Koro jogi biro sani yudo ka onge lowo. Oka kotimre population jabose grow kama gidagie be onge. For example, an kia thurwa kaponi ni kod 500,000 or 300,000 or 200,000 podi nyalo yudo medakie. Area magi dhunguri kae kionge 4 million abich to Kenya yudo lo medakie. Koro jogo dak e kama tek. Koro dino ken problem matin en a bigger problem mosebedo ka wach male land issue to koro sene ito no ka koro orea its ugly head. To ngat ma lead ma insight gi ok ng'ama riek. Okong'eyo ni gimitimo ni dhi chamo nyaka the entire gima ne ng'ane wacho mar dynasty kod hustler chande. Ing'en kache mane entiere to jatelo mane en deputy cha ne en sura mar the hustler e ticket ma William Ruto kod ng'ano kod Gachagua. To ne wakoro jo hustler kande joma socho ni ka to dhi loko kite. To dhi loko kite ma Gachagua and the leadership ma Central Kenya won't be able to manage it. Inyalo kelo ken jasiasa inyalo kelo ni wadhi wang'any but nitika gimiluongo ni the emerging of the third player. Ng'ama koro bwire ng'anyo chande lakini ini keli akela lakini gimo dwache upogrega. Chieng' moro go ni mbaka nadonje Lake Victoria ka tan gi nyithinda to wabidho yie moro boat riding gi to nyara matino neno ginene rao ka futo kama to ng'isa ni dadi oki danga macha nango to ng'isa gino en hippopotamus tinyalo dunge mondo bi machiegni mondo wanene. Ta pinto boat rider ng'ama riembo wa yie ni gino nyalo timre ma nyathini openjo to ng'isa ni nyalre kigo to kiyie kama to dhi biro machiegni ta chako goyo to ng'isa ni awe goyo gicha to dhi biro. Problem mare kochopo dwache bedo ga mang'eny onyado achiel kuom nyithindigi. Koro wanyalo luongo Gen Z kendo wa insight gi seche gi nikech shida magidgo. To ka gibo biro to dwach gi nyalo bedo mang'eny. Onyalo dwaro chamo in mwenyewe miluongi. Koro nego bed very careful gubodi gimore la wacho ni awa jothurwa
asega luongo dialogues mang'eny neno yiera Kibaki no the economy okore wacho I don't think no ken wach mar economy kapo ni Kibaki no timo maber bo build the economy but Kibaki no kotieg miluongo ni social cohesion no koriwo ganda no tiyo bogolo Kenya -2 to 7% the economy to kono gero miluongo ni social cohesion mar ja Kenya nim Kenya kama ja Tanzania obed ja ginene sani Raila no wacho ni ande ma loyo kura mar Kibaki no lakini kakoro ande mo maya to jitho kama we wadhiuru wawinjire e handshake mar gi kako